Mogo ni adier. Anyiewo. Dong sani kipimo mogo 20-30. Dong anyiewo mar 30. Ma iwacho ni mogo ni ng'iewo. Ing'ena chich kodi. Kata be ni wuo pile ok ikel ga mogo miyage e duka ming'iewo. Ok ija wuo ka wang'irore kama. Anyiewo dong anya ka gi sufria ni oda yawa ot kacha. Sarif nyo biro ka gi wuon mare kes mocho mako sarif chan. Onego beni yale ka wuono. To ka ng'eni nyegi manya nikech aromo gi wuon gi to kona Joshua wuon gi to kona nyegi manya. Sharif giri nyo biro to wiye manyo wilo kanyisi. Nyi tedo negi koso nyegi agi dog. Nya tedo negi. Magi bilo gimoro. To wuon gi mazama wuoyo to ywadwa cha ko chiemo be doge moko. Doge to nyoka ng'iyo. To omuonya maber onge gimone dwal pod ogeng'o kuon. Mogo to kati biro kode nyar mara. Ok ayie. Mogo ni anyiewo. Ok ayie ng'ene obeto kwaru to ka kwalo. None owang' mana gi tael. Koso witinde wilgo. No kanyal kawo kuon. Chich kodi. Kik chich koja. Nikech kaki luchori kode. Alosi gimoro. We loso na gimoro pod nyaka tim nonro. Iwe kasa gi loso na gimoro nitie gimo mi kasa samoro. Wach ma wacho ni maler ni were ni koro se wang' adi ma jokuoge. Adek. Omiyo ok ayie pod atimo nonro kata neno wadak nyamara. Pod atimo nonro kuomi. Kare wanut ni nyoka moro kae nikech in kari kapo. Akel ni kapo gibiro. Ai, abeyo.